To gimoro miwacho ni Raila Odinga nitie kaka noweji nokoweji, aparo ni wan duto ne wantie kinde mane Raila ngima, joma pok onyuol kende pod ne onge, kata samoro monyuol bang'e kane Raila osenindo. Tarik 7 dwe mar adek higa mar 2025, mano higa mokalo, Raila owuon hadharani ayanga mbele jopiny noketo koke kendo kas Edwin Sifuna ochung'e bathe moketo koke ni karo giwinjore gi jatend piny William Ruto gitiyo kanyakla. KICC oketo kogno ka jopiny te neno. Koro mano ng'isi ni notimo gimoro ka jopiny neno ka winjo windio ne wacho Raila ka ne dwa timo gimoro nowacho ka ji te neno, ji te winjo. Koro mano Raila Odinga notimo. Oketo kogno. Tarik 8 dwe mar 8 higa mokalo, mano dweche mar 2 kapok onindo. E iko mar Mama Phoebe Asiyo. Asewache chien kacha, bro wache kendo. Raila Odinga nowuoyo. Mano nitie maka ng'ata nyalo ng'iye kamoro amora nyalo yude. Kowacho ni wan watiyo kanyakla, to kendo notiyo gi wach mar ni musi bweke, yani jomoko magweyo makagi kacha karo samoro ting'o duondgi ni samoro e broad base ne ok dhi maber. Nowacho ni ubi ung'iri podwa ka wasetieko bwo winjruok ni nyaka 2027 ubi ung'iri podwa mondo ng'i to ne watiyo maber kana ne watiyo marach. Nyiso ni Raila Odinga noyie ni ne gitiyo gi William Ruto e sirikal. Kendo nowacho e chieng'no mano wuoyo kuom dakika moko ma ok tin ne 20. Raila Odinga nowacho maler ni en kod adieri ni kata mana bang'e gidhi wuoth kanyakla gi duond bura mar UDA. En owuon nowacho kochung' kendo nang'eni norwako lawe maro mar kaunda mambulu ni. Kendo norwako nyako gudu moro mane jarwako cha. Kendo noting'o rengo mare cha. Nowacho maler ni en kod adieri ni kata mana bang' yiero ma 2027 ni pod gidhi bedo kanyakla gi jatend piny William Ruto. Koro mano bende nowacho ayanga ka ji neno. To aparo ni ok dibed gima kare ka koro sani wado wacho ni Raila Odinga owuon noko okoweyo duond bura mar ODM e sirikal. Kech sei ne chapodo koruchi, en maneno gai mar ODM e kindeno. Sei mare manyiso ni nobedo gi winjruok mar ne bwo mise moko 10 mane giketo, ma samoro dibed ni moko kochopo kare, moko samoro osechopo kare, kata samoro moko digni. To noketo sei e mise moko 10 mane giwacho ni magi e mondo ni mondo watiye kanyakla mondo wane gichopo kare. Achiel kuom gin en wach mar chulo joma osebedo gi midhiere kinde mang'anyo nitie, weche ma otenore kod tego loch gwenge, gik makamago. Ne giketo winjruok mar tiyo kanyakla. Koro aparo ni ng'ata madwa wuok sani, madwa wacho ni Raila Odinga owuon ne ok otimo gima kamano, mano ng'ama riambo. Ng'ano samoro dibed ni odwaro gire ma en owuon, mabiro konye en owuon, kata odwaro teko moro ma dibed ni samoro nyalo pimo gima ne Raila Odinga nigo, kata dibed ni samoro en kod mana paro mar loso teko mare mar siasa mar kinde mabiro. Koro aparo ni kik it jopiny, wawach adieri ne jopiny, kaito bang'e to yoe jopiny mondo mi koro ng'ad ng'eto ni gini mae yo mowinjore be ni wan waluwo. To kwa kiko it jopiny to wachalo joma biro bedo ka wariambo kendo wuondo jopiny ne gima rachie mogik. Winnie wacho ni mitoka drep